Let me just interject one thing. Kapok wadhi ing'eyo just the last point ma owacho. Iparo nang'o momiyo rech ame oro, and it's very painful, en gima very painful. Rech asori ame oro to ket geche madongo gi ice eigi, right? Ikete rech gi to biro Kiambuka. Iparo nang'o momiyo inyalo los man-made lake Kiambuka pond ni pidhe rech to wan ma wan gi lake. So mondo kik nene wa lament. Emomiyo nawacho ni county governments kotele gi governors wagi. Koro oduokane weche mag lweny gang'o gi laro gi liete gang'o gi sarakasi mang'eny gibedogane piny. There is this gidene mano chak mar lake the block economic LREB, Lake Regional Economic Block. Lake Regional Economic Block. Do you know, Trevor, the Department of Agriculture emimiyo almost the second largest allocation a counties. Iparo ne counties wagi, governors wagi. Oknyal bedo piny, for example, Migori mawachne ya. Adwa manya ne cooling plant. Ne fishermen mondo karech gi oa e pi to yudo kuma kungo kweyo negi, nikech koko kweyo to gidhi kasore uso rech ni e bei mogore piny ma ok nyal konyogi. Kasto man idhi ikawe nikech kata wuoche marwako ikonowa ni losogi from the product mar rech. Koro kwaseketo allocation moro mar pesa to ng'ani wuok go magi gik mawacho ni nyaka watim sani. Ng'ani wuok go to manyo rais. Your Excellency, waseketo pesa makama kaka county A. Wadwaro ni mondo wach mar fishing ni nikech Nyasaye omiyo wa lake magolo rech, waket pesa machalo kama. Koro imedowa ma mondo mi jok mauso. And lastly, Trevor, nikech aneno kitera gi ng'wech. Kisa ema dhi matek, kisa koro sema wango tada dhiro bungu. Ang'o momiyo ndawa nyaka pur e lowland? Igole, ipidhe, kosepidhe, tiketo ne mbolea tidoye, titimo ne ing'wede, tiruwe, koseruwe titimo ne gigo te, tinyone ber, to transport labor, iketo ndawa ni e gari, trailers matongo, biro dhika. Kuro classification mar ndawa ni timore dhika ka. GLT, green leaf threshold. Jowa nyaka duok wach mar siasa. Ingeni penjo jatelo penjo moro kata neno koepe. Nito mabe sa made waringi e gogi ng'ama bedo kingpin to gi wach mar chama. Aduoko. Kapok wang'iyo nito economy mar jogewa. Chal nade as we speak, and how are we going to use it to attract the attention mar rais to enhance economic development ne jowa. Trevor, aduoke.